ni yudo ka ng'enyne kanise mang'eny nokuo ne giungana gi gik mane timre omiyo ne giwe jopiny kendgi. Civil society te towards general election ma 2022 civil society te kanise nodhi oungana gi the Kenya Kwanza Brigade. To piny koro oseyawore negi, wang'gi oyawore ni onego giwuo kwa niaba mar jopiny. Adwa wacho ni gima onego timre bang' ka kanisa osewuoyo, lero osedonjo ne many churches, which actually by then jok mane support nini ahinya ne these evangelical churches. But ka koro churches oseroe kaka neno ka e news ka mainstream churches and evangelical churches oriwore giwacho ni there is a problem, gima duong' koro ni sirkal ok onego gore kodgi. Onego gibed piny mondo gik ma kanisa owacho mondo ging'e ni ma mpango ma wan go mar loso sida mantiere ni. Man is the only way forward. Ni nyaka gibed piny ma koro giwuo gi kanisa, nikech kanisa sama wuoyo gi ambassadors mag Nyasaye ok wabi ng'eyo ni Nyasaye moorogi, koro onge tinde question gi. In gima giwacho go ing'iyo gima inyalo losi mondo mi Kenya odhi mbele. But gima duong' moloyo ni kuom gik ma nyocha osesingi ni onego tim, onego wawach ni ma inyalo tim, nitie short term gi long term. Ma watimo kama to ma bro kawo ndalo mang'eny, to ma be wasingo to tamo watimo. Gimomiyo tamo watimo nikech magi mano ka sirkal nyalo timo to miyo jopiny ng'eyo to kendo miyo gi geno ni gini nosingnwa ni onego time, to pok otimore kaluwore ni samoro uchumi pok ostabilize, samoro wan gi cases e court motamo watime, samoro pesa onge, or waloko kaka idwa time. But ka koro giling' to gigwere gi kanisa, apani mano wamedo ketho Kenya moloyo kaka wantiere sani. Wuoyo onego bedi, the Bible Biblos wachonwa e Zaburi apani en 133 ni ka joka ng'ato bedo kendo go mbaka, to nengo mar bedo no opime gi the value mar mo mang'we ng'ar. Therefore atemo jiwo sirkal mondo gibed piny, giluong jo kanise gi e ot moro gigo mbaka mondo mi siemnegi, to kuonde mosiemnegi bi mondo loki mondo Kenya odhi mbele. Kaka wach mar corruption, winjo ka treasury osewacho to en adiera ni pesa malal ng'eny ma kopo ni nyalo din pesa malal e Kenya ka, to onge tiende dhi olo pesa. Wach mar tije, ere kaka de wami kijendewa matindo geno kata yo mar yudo tich. Wach mar osiptal, wach mar ushuru mamalo, magi gik moko duto te ma we need a conversation. We need mondo wawuo kaka joka ng'ato mondo wane ni wagolo Kenya kama intie kawuono kwa tere kama chielo. Wan gi shida wasi, but the way forward ok en koro gorruok ni ng'ani lil ok alil, ilera ok aler, kamano ok kony. Gima konyo ni adiera wang'ini to walil, to ka walil ere kaka de walokre, to kwa ler to ere kaka dwa med bedo maler moloyo kaka wan no. Man is the way forward. Onge sani blame games kama nyalo tirowa. Ji obed piny kaka jo Kenya mondo wang'i gik